hema. Mjukuu wa gari yu hemani. Mano chuny din. Huyo ni moyo wa dini wa Kamano dhehebu. Yesu jatelo. Inua mikono kwa Yesu kiongozi. Hallelujah. Amen. Aneno ka injinia bosedonjo. Nimemwona injinia kama Injinia, ameingia. pako Nyasachi. Nasifu Yesu. Mama nosedonjo ka fuyo. Amen. Kendo ing'e maber ni ka gidok e Kisumu to afuyo kodgi. Wakirejea nami nitapaa nao. Fwa kamano Yesu. Peperushi hivi kwa Yesu. Hallelujah. Haleluya. Nyasaye mondo ogwedhu jodalawa. Mungu apate kuwabariki wa kwetu. Amen. Amen. Jadolo ma nyakwar Helena. Mjukuu wa Helena. Pap ber. Uga ni nzuri. Ting' badi. Inua mikono. Min ng'ane ni min ombulu gima chandi akia kawuono. Kinachokusumbua sijui leo. Sikovyo adwa ni pak Nyasaye. Siku hiyo nataka umsifu Jotich Mungu. Nyasaye man ka. Wajakazi wa Mungu walioko. Jachien moro dwa tugo gi nyathina ni. Shetani fulani anataka kumchezea huyu mwanangu. To chokruok ma Dandora ka. Lakini hili mkutano la Dandora Nasikono jower. nilishaambia waimbaji. Ni oa ka kochangi nying Yesu. Anatoka hapa kishapona kwa jina la Yesu. Nokinyi godhiambo ni asthma goye piny natere oxygen. Kila asubuhi mafua inamwangusha kwamba nampeleka kwenye oxygen. Ok bi timore. Haitatendeka. Ting' badi kama ng'ane. Inua mikono. Hiyo imeenda. Mama Sebi. Haleluya. Haleluya. Badi kama ikimor. Peperusha mikono hivi ukiwa na furaha. Kuom nying iluonga ni Scovia Atieno. Kwa majina ni Scovia Atieno. Asomo Cooperative University. Nasoma chuo kikuu cha Cooperative. Timo course mar accounting. Anafanya accounting. Jadi moseikore mondo wapak Nyasaye. Wangapi wako tayari tumsifu Mungu? Adwaro wacho ni ka Nyasaye dwa gwedho ngimani to ok okwa permission. Nataka kuimba ile nyimbo inasema Mungu akitaka.